Matina wacho ni aja ohala. Ohala kae, the finance bill ni touch in terms of imported goods. Yes, auso mutumba as a side hustle man godo. To ka tax omed in terms of imported goods kana neno ni excess duty mar imported goods are from 2.5% to 3%. Mano dhi inyo bei mag lewni mwawaro gi kaka wauso gi. Koro mano bende ni kanyo mane chanda ahinya kalure gi bill ni. Komed gi gik mopogore nikech wa market social media platforms to kanyo be imede ushuru madhi inyo kaka wa market. That is another problem mabe naneno. Inya masebedo kang'iyo ma aparo sana en kang'iyo manifesto mane UDA nokelo. Negi wacho kanyo maber ni mine kwa konyore to ibro miwa pampers 3 months nono ne nyithiwa mwanyuolo. To sani kachaka ng'iyo taneno ka ichaki medo tax ewi pampers go. Koro penjora ni to kara ang'o madhi mbele? Wadhi kanye kaka oganda? To ang'o momiyo imedo hinywa? Emomiyo naneno ni nyaka wawuog oko matek mondo waked gi gik moneno ka richo malure gi mago. E skunde ng'enyne ineno ka ji odhi skunde, well wishers odhi skunde. Ineno ka wating'o pampers, not pampers, sorry, sanitary towels. Wating'o ne nyithindo manyiri kata kidhie homes ma nyithindo nitie, orphanages ka wadhi tineno ka ng'enyne wating'o gik moko kaka sanitary towels mondo wapog nyithindo manyiri. Ma kende nyiso ni tek mondo nyithindo manyiri access sanitary towels e yo mayot, nyiewo gi tek. Kakoro 50 shillings emosebedo a problem ne oganda mang'eny e yudo sanitary towels gi. To koro makoro imede ni dhi bedo nang'o? Magi penjo ma wapenjore ahinya. Gimoro kaka mkati, ma gima nyithiwa chamo pile pile, kata wan wachame utewa pile pile. Imede, dhi bedo nang'o? Ngima dhi bedo matek, moingo kako sebedo matek ni, to inyowa kabisa. Don't feel gima nachaka neno en kar lo. Ineno ka sani kinyiewo lo tibro chalo ng'amo lease lo no nikech isiki chulo some amount of money yearly madok ne sirikal. Ichalo ng'ama o lease sirikal o lease ni lo, ichulo gi iga ka iga. Koro wadhi kanye kaka oganda? Mane mahinyowa kaka youths ka wang'iyo future wa kaka nyalo bedo